Tricks of a Dying Horse. Mano aneno ka kisungu no wanyalo tiyogo kuom mano migosi mano thichi e Gachagua. Weche masani Gachagua wacho gi nonego bed nowache ka gin ei sirikal. To lit ni Gachagua wacho go gigo ka en oko. Adwa nanyisi ni migosi Gachagua chalo ka gima ong'e gik mang'eny. Migosi Gachagua osebedo mana mbunge kaparo higni 5 kende. To nyiso ni seche mowacho ni wabunge kadwa kalo gimoro kata idwa ni tim gimoro, to en achiel kuom be joma noseyudo asoya e sirikal mokalo nikech ne en mbunge e sirikal no. Nyochako bedo deputy president higni 2 kende. Elective positions mosebedo sani koro osebedo en gi higni 7. Gik mowacho oingo kata higni 7 higni 7 go. To ka en gadier kendo en gi neno moromo, to nitiere monyalo chwalo oboke mag gi e doho. Nitiere monyalo chwalo oboke mag gi kuonde mowinjore mondo wabunge mosebedo kimiyo milion pesa mowachogo wang'e ni gin wabunge ma kama, to pesa momigi ne en pesa mane, mar gitimo gang'o, to pesa no nogole kanye. To ok wanyal bedo ni odwa nolos kamano Joyce, ni odwaro marufu moro e siasa, nikech wang'eyo ni en gi bitterness kaka ne wabunge nogole. Emomiyo onyalo wacho weche moko mang'eny, kendo nye litnwa ahinya ka nyodhi piny maoko to ni mamau in oko to mamau ni midhodho thundeni moumi ni be michako igweyo kendo ichako ikayo. Nye ok waneno ka nyoketo Kenya e yo maber. Omiyo dwajiwe ni mondo owuog oko mondo ochwal nying wabungego kaachiel gi pesa mosemigi, to onyiswa ni omigi in which way, omigi through M-Pesa, omigi cash, oornegi accounts, mondo wang'e ni to pesa mobi wabungego duto to gin pesa maromo nadi, to pesa go nogolgi ni miyogi ni mondo wabungego odhi otim ang'o, to pesa go owuok kanye, mondo watiek yore mag mibadhi go. Achiel kuom ng'ama koro onego konywa mondo watim nonro en migosi Gachagua mawinjo koloso kanyo no Joyce. To bende iparo ni onyalo wuok oko ayanga ma odhi ondik dhoge bowach ni